mana kaka nwasewacho ni nyaka ibed gi idea mar ohala midwa yawo ni. And mostly ondi mang'eny mibro yudo ka iyawo to pick up piyo. Gin ohala ma ng'ato kawo time ne koparo, bedo piny oparo, to ng'iyo gap kata na fuok mantiere kuom joma time. Nitie joma moko bende machako ohandli manyien ma probably ng'ato pok notimo. A number of them nitiere ma ng'ato chaka ma eno chaka to koro ka jomoko luwo bang'e. Koro ohala generally chakre from ni ichako from ni magi are the needs, gik ma ji dwaro. To gik ma ji dwaro gi nitiere jok ma time to gitime e yo monego bed ni gitime. But ohala ni the moment ma obro dongore, paro nyalo bedo ni koro tadwa na yawo bed maduong'. Niwinjo. Koro yawo ohala mondo bed maduong' is a very good idea. But remember ni seche mi yawo bedo maduong' ni be ma risks mane ohala bende bedo mang'eny. Ineno. Koro tiende ni ibro dwaro ndiko ji mang'eny, expenses bro dhi malo, ineno gik moko ailago. Therefore, sama iyawo ohala, especially kidwa expand ohala mari, what we call kidwa diversify, ti nyaka ing'ini ti idwa diversify. Nitiere ohala ma luwore gi ohandi ni, yano chal go ohandi. For example, inyalo chako kiosk moro, tiwacho ni kiosk nani tadwa ni obede restaurant. Kuri ng'ini kidwa keko koro iwacho ni iya hotel to kendo idwa yawo hardware. Dong ne ka ok gin ohalni ma yani ok giwinjre. But inyalo yawo hotel, an hotel kibanda, let me call it kibanda. But kibanda ni nyalo evolve moching moro bedo hotel, where it provide chiemo, it provide accommodation, it provide that. Ingini mano expand, but within the line midile no. Ineno. But ndiye expansion moro mi wacho I diversify. Actually the word is diversification. I diversify, but I diversify outside the line of gimiti money. Money is a bit risky. And you need to tell you management maber. Okay. Management depends on in one the idea. Inyalo bedo ni in gi ji ma manage ohala ni. Ohala ni mostly nitiere level ma ohala chopo ma onyalo bedo manage kata kionge. You see in gi set of people ma manage and you keep track. Ing'iyo ni to ang'o matimore ohanda ni. But kuom ng'ama ka ohala ni pod tin, let's say ondi magigni 5, 6, 7 kae, mago endi mok inyalo wacho ni ogurore. Neno. So therefore, at that point, okonegi diversify koken in line give gimitimo ni. Nekech your attention bro bedo divided. Your attention bro bedo divided. Kid manage hardware, manage hotel. There are two different things. But ka in one line so that let me say manage hotel, te yao tourism farm. Ingine gin gik ma kuri nyawacho ni bana tourism ma atero ka abnyalo duogi otenda podi. Ingine gin gik ma luore line achiel. Gitenore. Therefore, diversification a business to bear. But gimotemo nyiso jo ohala ma diversify ni diversify in line gi gimitimo no. It is easier to manage than kidhi align. Kichi ohalni gi duto ten gi challenges gi and gin gi risk gi. Some of the risks are not gin similar e ohalni machielo. Ja hotel bu nyisi risk ge. Otedo chiemo o expect ni mae gimo nego yudi ok oyudo. It is difficult. I mean, opogore gi ng'ama run hardware kata gi ng'ama run transport business. That is why what we are saying ni expansion to bear, but expand within the line mid-trade no. Another thing on issues mag diversification is sami diversify be. Remember ni tiyo gi pesa oandi pesa ma profit mondi diversify. Koro nyaka ing'ini to gimidwa diversify ni bobu mi returns ma is equivalent to nitiere moko minya diversify to pesa nicha dhi to muonyore omuonyo mana pesa. Koro ka en ohala ma nyalo self sustainable, then inyalo diversify.
ineno nitie ni moko mabe ok ochuno ni nyaka ibedie. For example, kaka ne George wacho wa pidho diek, inyalo pidho diek, inyalo keto ng'ato manage negi, inyalo go simo pile tipenjo ni to diga go gidhi nade, nitiere moro matuo kata irieri kuno weekend, mago yot. Ba nitie moro ma nyaka ibeda beda kaka hardware for example. Sama tin no joma ne ni hardware ga nitie hardware ka, let me tell you, wasego business town ni, and I can tell you nitiere jomoko mageno ko wer. En gi vijende matiyo hardware go ema kelo ni gik moko every evening. Remember ne ka itimo ohala in iwero testoni no ntinga magolo ga gik moko behind your back. You see, then this is not, at the end of the day, ibiro yudo ka in gasara maduong'. Iwinjo. Mago timre mang'eny. Kwanza karada gik mineno ni kendi jenzira ayo takia jidhi buku utegi. Sometimes you even ask yourself, Lito, dakineka gikigolo go gi leave town. Gine tiri CBD kanyo gidhine mana joeni moko machielo ma bende gin gima gitimo ni mage kama gin gi cashon. Koro imiyo gi bei mayot. Koro kidhi diversify seche moko in line moki understand kata line mapoki bede for a long time ne gin gi challenges gi to gin gi res gi. Nitie gimoro mabro lal kanyo en gimo matin to pesa ne ni malo. Nitiere stock ma inwo gi wacho gania 20% mar stock. Nitie gik moko kanyo ma gin gi tin to gin ma gin gi the highest value. Koro ng'ato pike mana matin ni to tieki. So you must understand the risk mani ohala ko ohala. Mane omiyo seche moko ki diversify a line moki understand to risk man kachacha seche moko nyalo duogi chien. And Okoda mentioned a number of farms more to diversify Kenya ka more podho because of diversification. Kamano. No dwaro bende kao pach jo hala e county ma Kisumu nyakwaro mgajuan kaka pile wadhiga e counties magwa mondo bende wawinjie koya kuom janeno ka enya to jogo ma bende